Moko kuom jotelo mag ute mag lamo e kaunti ma Migori okwayo josiasa moyier e kauntino mondo obed kod riwruok ka giwacho ni ok en gima ber ka giwinjo ni pogruok e kind jotelo mag siasa ma Migori emomiyo romo mane jatend piny William Ruto ochano Migori kod jotelo odiechieng' ma kawuono obare. Bishop mar kanisa mar Side by Side Joel Amonde owacho ni jotelo ma Migori nyaka bed jogo mohero riwruok kendo kwe eka weche mag dongruok biro dhi nyime makare e kauntino. Amonde wacho ni gin kaka jotend kanisa ma Migori ne giikore mar rado gi jatend piny kendo lemo kodgi kanyakla. Kanyo wabedi sirkal mar broad based manyo jakom baba kaachiel gi rais marwa mwahera ahinya oloso waseneno matunda. Gima nyalo wacho wan kaka jokwath kendo kwa niaba mar jokwath ma Migori ni nyo warito nyo wan gi geno ni jatelo biro waromo kode soni manyo waseloso delegation mondo wadhi warwake kendo walem kode. Aneno e gaset weche moko matindo ni chalo ni okubiro nikech dho wane okubedo achiel dho jotelo maka. To mano ok ber, wan kaka joyalo, wan kaka jopastors, mane thuolo maber ma rais ne konyo wago nyocho biro kao timo gik madongo kabisa. Koro kane wadwango ni koro okubi to waneno ni mano tok ber ahinya, onego bed ni jowagi bedo gi winjruok ma wawacho dhok achiel.